Machiegni kendo nyakorom jonge chendo ni maro imore wadhi mbele gi weche manyien kakoro watere nyake kaunti ma Kisumu. Wangi weche motendo kod weche mag somo kama jopuonj mag junior secondary manitiere tiegruok mar dweche 11 ne obago ng'anyo e kaunti ma Kisumu ka gidwaro ni duol mandiko jopuonje tich e pacho ka TSC ondikgi tich e yo mongirore. Jopuonj go ywak ni TSC dhi ataro gi winjruok mane giketo e kindgi kendo giyango ne ok ginyal timo lalruok kendo kapok ochop kare singruok mane gisebedo godo motelo. Jopuonj go bende ywak ni gipuonjo nyithindo sabjekts mang'eny mamoko bende ok gin mane osetiegi. Jokanyo mag KUPPET nosirogi e ng'anyo ma kamago. Wawacho ni skundi ok bi yaw January ka jopuonj miluongo ni intern ok oketgi permanent and pensionable, ok gibedo confirmed. Ok wanyal wacho ni onge omuom michulo go jopuonj, yet CSC gi government osebet ka miyo barupe mek ndiko jopuonj to MPs gi jomoko manie sirikal. Wadwaro ni sani jopuonj manie interns duto obed employed on permanent and pensionable. Kochopo January kik gi report e skunde gigo. Parents kata jonyuol be kik ter nyithindo e skunde go. The students who are in JSS, Kochopo January, they go to the nearest secondary school. Yes. We are trying our level best. We have tried our level best, but you cannot teach with anger. You cannot teach while you are angry. You cannot teach while you cannot put food on the table. You cannot teach while you have not paid fees for your children. And we also have other people who are depending on us. What happened with the TSC strategic plan that was launched in July this year? Yes. According to that strategic plan, TSC was to employ 22,000 teachers yearly until 2028. What has happened? Madam Masharia, you are shifting goalpost. Is that fair? Riwruok mar jochiw thieth matiyo kuonde timo pim